romo MCA bende luwogi gichop kama. Erokamano ahinya. Mago duto te seyo mabende wabiro bedo kwa penjo MCAs mabende owenga nitiere gode e gwenge mag Eldoret. Erokamano ahinya. Nyakwarom gajwang' parni kopogore kata gi wendo mantiere gode studio. Bende ni thuolo kaka japiny mar oronwa ote inyiswa pachi. Kaluwore kod chakre higa mar 2013 nyaka sani higa mar 2023 chakre ne wachak yiero MCAs bende gisetiyo tijgi kaka owinjore. Gisani nyawadwa Eric Owenga ka bende nitiere e gwenge mag Eldoret nitiere gi moko kuom MCAs ma bende odwaro poro godo wach. Owenga kinyalo mna winja amusi ni misawa inyalo mna ka otwak gi kanyo. Awinji maler ahinya Sharon, mana kiwacho na abiro na achiel kachiel kao ka sports club Eldoret kuma kawuono en odiochieng' mar ariyo ka chenro mar sidha yanga telo maloch gwenge dhi nyime e kaunti ma Uasin Gishu ka inyapano odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto nyochopo ka kendo nyoyawa yanga to odiochieng' ma kawuono bende wan kod geno ni ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ma bende ong'ere kaka jalno ma osebedo ka kedo matek mokalo ni weche mag loch gwenge bende biro chopo ka odiochieng' ma kawuono mayudo thuolo mar twak n'oganda ma gie sani koro donjo ka to wang'eyo maber ni loch gwenge ni gie sani kuom thuolo ma higni 10 nyaka ne chake higa mar 2013 jokanyo ma county assembly gin achiel kuom jogo mosebedo ma idewo ahinya maneno ni kit telo ni odhi nyime kendo koweyo ariyo kuom tije magi ma en chung ni jopiny ka achiel kod loso chike. Jokanyo mag county assembly gin achiel kuom jogo ma bende ng'iyo kaka kit telo ni tiyo ni jopiny kendo kaka omenda ka achiel kod gigo duto makonyo wach mar telo ni dhi nyime e counties magwa. Kapok adhi mabor anyamena koni ni an kod achiel kuom MCAs kata jakanyo ma county assembly ma ok e county ma Siaya ma bende ong'ere kaka Fransis Otiato ma en MCA ma East Imbo e Kachunguro ma Bondo. Machiegni migosi Otiato wang'eyo ni usobedo ka uluwo nyasi ni kendo un wegi kaka jokanyo ma county assembly ing'iyo ahinya to ka gima odhi marach e kit telo ni kuonde ma ai kane un ma bende samoro ipenjo to chalo nang'o kuom higni 10 inyalo wacho nadi e kit telo ma loch gwenge ma kawuono koro ihingo e county ma Uasin Gishu ka guys anedanda wach ni kaka counties wasetemo I'm privileged ni my second term mara mar bedo ng'ano moyier gi jopiny mondo represent gi assembly wasetemo and nitie gik mang'eny modego bed ne timore mar mondo mi wati our core functions kaka MCAs maduong' ahinya ung'e ne tijewa kaka legislation oversight and our representation tek ahinya samoro kaka wan like challenges mosebedo go in the last 10 years mag devolution go is that autonomy marwa kaka MCAs mar mondo mi watim oversight has been a challenge nikech iyudo ka kochopo kamoro ma idwaro mondo mi itim proper oversight to resource ma in go mar developing jogi onge idwaro penjo hard questions to the governor to governor ni emiduoga ne rely kuome mar mondo mi okonyi e development keje japiny to kia weche mang'eny gi en bwana na yiere ne timo ma na yieri ni kelna pi na yieni ni pana ndara na yieni wadwaro yieni hospital but the moment ma ichako penjo hard questions kuom governor seche moko chopo kama governor wen bende nyalo wacho ng'ane koro donre koda koro nyaka wadwar yo mowuok onyaweyi koro weyi koseweyi to koro idong' gi japiny ndara nyo loso wenus governor wacho ni weri go omiyo in our role one gi challenge especially timo this oversight in the event no nyaka wa rely kochopo kama nyaka koro no wa rely e governance development of mag wards wa two ibro yudo ka the general other general activities seche moko chopo kama wan wawegi ka idwaro timo activities magi to rely on financing from the other side idwa the awach no the kata maybe other meetings limited resource that is
Ana gi pesa moro, I chair Legal and Justice Committee. Ta ana gi pesa, maybe kom 100 million achiel kata million ariyo as a committee funding. That limited amount, kadhe buatimo tich achiel. Mwadho buandik report, buacha kodugo present in the house. You can only do 2 projects to pesa no room. So the rest of the remaining period, yonge gimo malich menyalotem. So japenyo gonduru ka jati ini won kata in your legislative activity, yonge funding mar mondo mitiman. Adwa na winjo kaka jakom mar Legal and Justice, awinjo ka jo ndeda oyamo ina mkucha gonduru. Their rights are being violated by 1 or 2. I need to go there. We do investigation. We do public participation. But we don't have those funds. So the key to it, any other than that autonomy, Marmondo, we obeyed called proper funding as a house. Then that autonomy ne wanyalo yodo pesa wa makataka goraga governor. Nukura keto governor tesri mandamondo tinija piny to activities mana chiko japiny ka to nyalo ga dhi nyime. Koro kiwuoyo wach mar luoro mar kech oversight wacho no kunyal timo maber kaluwore ni samoro uluoro rakre kod governor kech en mo omiu pesa to sani koro pod kuom higni 10 gi wacho ni in mae koro tam mari mar 2 nyiso ni samoro isobedo kanyo to nitie gima onego ni tim to kitim nikech iluoro kolo wang governor monde No, aparo ne nyalo ng'eyo ne king'iyo history maran kaka Fransis Otiato mo represent that mano poko kumona tiyo tich mara mar penjo governor penjo but seche moko nikech an ang'eyo kaka bro timo gika ang'eyo kaka bro dwaro pesa mara ang'eyo kaka bro deal with all those other relevant authorities to get what they are, but you see the bigger picture en seche moko ng'ato luor joma ng'enywa waluoro wang' awuok gi governor e ward achiel. I'm just supposing I will govern a ward achiel. Tuntie kama neno ka governor timo marach. Do I have that moral authority mo achak penji? So in short, as much as that will not affect us bigly, but it is essential. No mondo wabed with those basics. Ne ineno kaka grosani. Jo Senate nyo dwaro pesa mar oversight. CDF MP kata go kucha no gore president ge jotimo direct oversight to the president, but en CDF Sani Senate women reps ne kod pesa marage marangaf, though they still do the oversight. Senate bende koro dwaro pesa marage mar oversight is Senate. MCAs is the last grassroots person dealing with these people. We also need that funding. Mar mondo mi abed free will. Ne anyalo gora kadwaro excess resources for my people, but I have the money for the basics. So aparo ne those are the challenges most bedo. But so far so good. Aparo na kaka assemblies we have been progressing well. Other than when you look at maybe in terms of